Diswanga Governor oyawore kendo machiegni chenro mar kaka waneno kinyi ma kawuono watemo ng'iyo sirikal mar kor gwenge kama bende ywak ng'eny molo ber manitiere. Inyalo wacho ang'o kaka jakom mar ODM party ma bende achiel kuom ideologies mage en keyo telo kuom jopiny? Governor oyawore in achiel kachiel e Ramogi FM gi Ramogi TV chenro ma kaka wanene thuolo mari kaloro koda rameny ma koro menyo godo dongruok mag sirikal mar kor gwenge. Erokamano ahinya VOJ gi ji duto manie gwenge gi expectations ma jowa nigo to gi chenro mwatimo mondo mi expectations gi ochop kare. Adwa wacho VOJ ni kaka ODM party, ODM, one of the things ma ODM the leader Governor wakwayo ni bede mabor gi radio mari kata TV mari bede kata duok duonde chien radio kata TV VOJ I'm office. Okay, mos Governor. Yeah. Okangeni kosanyalo timo nango mondo winja maber. Koro wawinji maler anya Governor dia nyime. Winja maber. Wawinji maber Governor. Erokamano awacho ni ODM en chama ma support devolution apani emong'ewa ne mogik. In terms of kaka devolution deliver e counties mag ODM kata Kenya mangima. Gima nyalo wacho mokwongo en ni expectation mar jowa gi devolution ni malo kabisa. Kendo counties temo mondo chope expectation no. To samoro expectation ok chop kare kaka jowa paro kaluwore gi mwandu ma nitie mar mondo ti e weche mag dongruok. Mokwongo ka pesa obiro e counties nitie gik ma counties nyaka tim. Mokwongo en salaries. Nyaka counties chul salaries. To wage bills ni malo nikech ang'o? Gik madongo nobedo devolved kaka health nigi health workers mang'eny. Mago te county nyaka chul. Education staff miluongo ni early years education ni. Mano be counties nyaka chul. Kaito koro nitie staff madile departments mamoko kaka water, trade, jo revenue and mamoko mabe nyaka chul. Koro gima mokwongo makao a big chunk of pesa mabire counties en msara michulo jotich matiye counties. Mano be nyaka bed understood. Nikech ing'eni awinjo ka jomoko samoro wacho ni billion makama odine county makama. Billion no nyaka kuongo kwande kaluwore gi obligations ma nyaka county chul. Opogore gi msara michulo nyaka ichul bende employer obligations gi gik mamoko. Ka koro wabire wach mar tich matimore counties. Aparo ni asebedo ka winjo chenro mar kaka wanene. Yes. Awinjo ka ji loso, jopiny loso. Samoro kate weche ma Homa Bay gi kaka dongruok timore ei Homa Bay. Awinjo ka jomoko wacho ni Nyawang'aya ok ti. Governor, giwache kama Governor ni the county of endless PR. Exactly. Giwacho ni county of endless PR. Koro gigole endless potential, gitere endless PR. Yes. Kadwa na wachi ni VOJ. Yes. PR maybe giwacho ni nikech walando gik mwatimo. Nikech okinyal lando gima onge. VOJ nyicha wan kodi Homa Bay kae. Kane wabiro launch Ondoa Kaunda. Ondoa Kaunda higni 10 since 2013. Classrooms manoger mag ECD Homa Bay negin classrooms 20. Higni 2 masebedo governor wasegero 240 classrooms through the Ondoa Kaunda program. Magi classrooms manitie moserumo isome igi. Nyithindo some igi kata nyoro ni andra lange ikanyadoto kayao classrooms gi. Magi gik mantie e ground. Sani kochopo December 28th wachako chiwo bursaries 4 million per ward. Wasechiwe since 2022, 2023, sani 2024 wachiwo ne nyithindo te. Wan gi program miluongo ni Fins to Swim. Nyithindo 500 ma wapuonjo fully as a county government.
Koro kalando mae ni mabe watimo kaketo kata ni Ramogi Olando ni mae ne watimo tiwacho ni mano PR. To kinyal go PR e gima onge, igo e gima ntie. Kidhi e ground to wawacho ni watimo ma, tiyudo ka gino ntie. Barabara waketo 10 million per ward per year. Ne wasetimo 2022, 2023, 2024. Kidhi e ward ka ward, ibro yudo ka barabara oyaw. Gima dwa wacho ni jowa yuago barabara, nikech barabara ng'eny to pesa tin. Nitie pesa monego wayudi miluongo ni road maintenance levy. Pok wayude for the last 2 years nikech national government nokawe te. Ma onge 15% mabire county. Koro yudo kiwacho ni counties ok los barabara, to kidhi e barabara ward ni kocha olos barabara, to koni barabara rach. Tok de walos gite dichiel kaluwore gi limited resources. Kibire weche mag pi. In the first financial year 2022-2023, nwaloso 62 water projects. E higa manyokalo ni, through support mar Floka, ne watimo another 40 water projects. Pi manochung' sindo manok ti higni gite. Nye wadhi mwaripe matiyo. Pi makanya luo tende. Wabro tero go pi nyakonyege kaganka. Sani ni repair idhi tieki. Sani, this financial year sama wantiere ni, ikunyo pige contractors wase ore site, kunyo pige another 40 water projects. VOJ. Kibire agriculture. We have been distributing seeds nyakane wachak teach. Sani koro waikore ne distribute seeds ne jowa iga manyien. Seed mago mag maize and millet. Iga ni nyocho wa distribute seeds mag pamba. What 30 million shillings ne jowa sani opuro pamba e puothe wagi duto te. Kibire weche mag trade, nitie gaps nitie kuonde mantie. Nikech pesa ok nyal romo mondo itim go gimoro amora at the same time. Waseketo special economic zone ka osebedo gazetted kaka special economic zone no onge. Sani wamanyo investors mabiro invest in special economic zone. Waseyudo 4 out of manosebire investment conference ka. Okay. So investors dwaro gik mang'eny mapod watemo loso. Erokamano. Aparo VOJ. Ni sa ong'ado wa satin. Yes. So gima nadwa ni mondo wachi ni wasebedo kwa lag behind as counties kata Maturu wakoni. Waketo our best foot forward mondo watim what we can resources mawango. Okay. Gima be waduoko piny mogik en mibadhi. Mibadhi ma pesa mar japiny kokete budget ni dhi loso gini. Tok losi ni pesa no dhi kama chielo. Mano watieko Homa Bay ka, at least if I can speak for Homa Bay. Okay.